Nairobi kae ka bende thuon wacha kata dhima mar odiochieng' ma kawuono ma bende ihingo nyithindo minyuolo ka dweche 9 pok ochopo biro bedo kanyo mar parents embracing powerful therapy kata kit rito nyithindo go e yo makare mano ma bende idendo kanyo ni enabling skin to skin contact gino ma bende iluongo kanyo jomoko luonge ni kangaroo ato jomoko luonge ni skin to skin matiende ni itemo miyo nyathino arita makare kikete machiegni kodi mar mondo mi nyathino maponono in kaka jalno mamiyo inyuolo kandalone podi kata ka dweche 9 podi mar mondo mi oyud liet makare e dendi kaka yorno mar neno ni nyithindo makamago odongo e yo makare. Ang'eyo ni jofwambo magwa ma bende thothne kelonwa wechego mag thieth biro luwo machiegni wach makamano mar mondo mi wabwanyisi ler makare ewi arita makare ahinya to ne nyithindogo ma bende inyuolo ka dweche 9 mag nyodo pok ochopo. Ka wawere kod mano nyakwa Ramogi